okana luor, sula mbele, okana luor, katawa sigulawa, okana luor, kain koda, okana luor, kain koda Yesu, okana luor. Erokamano anilwani joy nyar kapunja, anyakono mowar, Ruoth Yesu en jawar mar ngimana. Antie dala Florence Roberts kae, wabiro mondo wabed joneno kakikowe mogik. Florence Roberts ang'eyo higni 2 mokalo, osebedo jajipna jowete, kendo osemiya chopo kuma chopeni. Ne jotich Nyasaye wetena, dajiw ni wakope timbe moko achiel 2, mano ano kuom Florence Roberts mabeyogo. Please let us implement them. To watiuru gi Nyasaye gi chunywa duto. Kata challenges chal manade kik waluor mondo chieng' moro wanacham ngima musiko nyaka chieng' to wanarom gi nyaminwa. Erokamano. Yesu lemo Kalvari otimoremo, Yesu lemo Kalvari, amina lemo Kalvari otimoremo, Yesu lemo Kalvari, Kongo leo amina lemo Kalvari otimoremo, Yesu lemo Kalvari. Aniluonga ni Sabina Sylvester, an mama mowar, ahero Yesu. Wantiere dala Florence Roberts, wabiro mondo wane kaka ikawo nyaminwa kendo jalweny wadwa kimiye the last send off. Wamor kendo ka waneno kaka weche dhi mbele, kendo ka waneno kaka jower wetewa ochung' kod weche mag liel, wagone Nyasaye erokamano. To gima nakwayo maduong' ni mondo wamedru lamo ne familia mar Florence Roberts, sana ne jaduong' Roberts nikech odong kende, to Nyasaye ema nyalo chung' kode. Koro wapare uru gi lamo, to walamne uru dalani Asaol, to jower bende mowito nyamingi kendo jakony kendo japuonj. Nyasaye mad konywa waduto wabed kod chir ka wapuro wadhi mbele ka warito dichiengwa wan be nikech wan be mae yo ma wadhi luwo. Nyasaye mad gwedhwa ahinya. Amen.